Moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Narok okone jogo mochung'ne chwalo arita kwe mondo ne ni kwe obed e kindegi mag nyasi mag sikuku, ahinya to kar rito lee ma Masai kod chuny boma ma Narok. Kolos e apisi mare, komishna ma kaunti ma Narok Kipkech Lotiatia kaachiel kod Laktar Peter Nakola ma en jakom mar riwruok mar jodolo e kauntino ojiwo oganda Jo-Kenya mondo ohore kendo ket mana kwe e kindegi mag nyasi. Bende gikwayo jonyuol mondo omi oikre chwalo nyithindgi e skul koyaw sikul e dwe manyien. Sisi tunasema shukrani kabisa kwa wale wote ambao wamechangia kwa utulivu mpaka tunapata watalii wametutembelea bila tatizo yote. Pia tunaomba pia wazazi kukumbusha kwamba tukielekea kusherehekea siku ya kufunga mwaka wahakikishe watoto wamerudi skuli. Na wahimiza tu wakazi na waamini ya kwamba tuendelee tupokee mwaka mpya kwa furaha, tuombee nchi yetu, tuwe na amani, tusisahau kuandaa watoto wetu kwa sababu ni msimu ya kurudi shule.